Riwruok mar jochiw arita e kuonde dak ma Nairobi owuok oko ka giywago keto githenge kendo weyo gitiyo ma onge sir moro amora. Riwruogno matiyo e bwo kaunti ma Nairobi wacho ni gisekonyo e bero arita e luora e kaunti ma Nairobi. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler. Kaluwore kod chal marach mar arita mokwako moko kuom kuonde dak e boma ma Nairobi, kaunti ma Nairobi nochuogo riwruok makonyo tayo arita, ma bende tiyo machiegni kod obila nyayo arita e gwengego. Giwacho ni nyaka ne gichak tich, weche njore osedok chien e moko kuom kuonde dak ma gisabedo ka gichwale chenro mag-gi. Kaka area kuma nae dhok ni kwalo odiochieng' otieno, but community policing o make sure ni dhok mani kwalo go gin wang'o jogo ma gimako gi motergi ka police ka gibedo interviewed dhok no we kwalo. Ber maseneno e community policing wasekelo security e area, especially area madake kamilongo ni Kasarani Sportsview. Aneno ka security ber nikech koro wamakore gi polise kod jo community, koro okane rach moro. Kata bed ni gisabedo ka gitiyo matek e jiwo weche mag arita, giywak ni osaket githenge kendo onge sir moro amora ma giyudo. To mostly gitiyo kata nono. Tenwa ka jok mathago gi ahinya gin chiefs. Kech chief ok support community policing. Gin gi support nyumba kumi ni e bwo community policing gigolo, giketo kucho, to gin ji adek. Gidwaro mondo kaunti ma Nairobi kod piny owacho ti kodgi machiegni e medo jiwo arita. Community policing onego bet strengthened gomolo, nikech sheria wacho ni omolo can make to see that community policing is working. So aanze kwa hiyo ofisi, ochake ofisi no, kobiro piny, ochaki RCs, mondo ng'eni community policing gine jokombe mag security. To ka koro community policing tiyo tich mar security, to giri organize, kare gin gitiyo ne ng'awa gini. Anthony Achayo, Ramogi TV. Moko kuom jodak ma wuok e kar chung' od bura